Kakalo kuom paro mopogore mamedo wuok bang' twak ma jatend piny William Ruto kawuono, jopiny dwaro jatend piny William Ruto okete tim singo duto ma ochiwo kawuono. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo leronwa jopiny sayo sirikal kuom rem keto lwasi maber ne chenro ma owinjore okony jopiny. Nyiriri machuok tok jatend piny Kenya William Ruto golo twak mare wi chal mar piny Kenya kod chenro ma sirikal ni godo mar neno ni moko kuom midhiero ma osebedo ka chendo ngima oganda jo Kenya oked godo. Jopiny lero ni okumba thieth mar SHA ma jatend piny Kenya koni dhi nyime kod tiyo makare ni kod ng'ikruok mathoth gino maketo ngima jotuo mago mane ogenoe okumba thieth mar NHIF kumarach. Election ochopo idwa dhi go kura to leo chung pio chung mach bochung sama mach no dhi bungu mondo miyogo ne kura no dhi gi isera maber to yien no dagi ni in kwa yieri tinya wang'owa to pika no chung modhi gi weche ne mamit bungu no dagi ni kwa yieri to ibro biro mi ywerwa wate to lebe ka no chung mondo dhi mondo ogone kura to bungu no dagi ni ine mitongo wate. Sirikal ni nyaka wang'i e yore mang'eny nikech wabro yierogi lakini at long last gilok rekodwa kendo ok gitim gigo kata kiduoge weche mag SHA mag thieth jogi gin githiedho jogi oko ok githiedh Kenya ka to wane mwachandre kata dispensaries onge yedhe. Wakati anasema eti kwamba SHIF inafanya kazi ama SHA kile tunakumbuka mambo ya shisha ni ile ambayo ilikuwa inatumika kwa mabaa. Shisha ambayo ilifanya kazi labda ni hiyo ya zamani. Hii shisha ambayo iko sasa, ukweli ulioko huku ni kwamba hiyo SHA haifanyi kazi ipasavyo. Sani no berdi to kako kele ngwech mokelego. Ile pesa yenye tulikuwa tumelipa kwa NHIF itusaidi, hatujui ilienda wapi. Sasa ukigonjeka unaenda pale hospitali hakuna usaidizi. Mano jopiny opuoyo okang' mar ndiko jopuonj kata kamano gikoni bang' ndikogi chudo margi be owinjore odonje wang' saa. TSC is an independent commission. Oningo bed ni ging'eyo ni gilak jopuonj maromo nade. Koro kondingo bed ni ji dhi go chong ni gi piny ne president eka koro migi thuolo mag ndiko jopuonj. Wawuoro ahinya ni to bende wan gi independent commissions ma constitution oyiero. Pok aneno kata 35 mag jopuonj miwacho ka. Mana neno ne en mana mag contract mag JSS to bende nokoromo nikech skul ni mana gi japuonj achiel ma bende ok chul. Pesa ma nyocha Ruto tere kanisa modwoki ka okaw ochule lecturers mondo lecturers opuonjnwa nyithindo nikech wan jonyuol kaka wasechulo fee nyathi nuoyo kendo higa manyien kendo chako dok e kos manotimo. Bende gilero ni kata obedo ni sirikal yango thuolo mag tije ma rowere oseyudo kendo imed losnegi e pinje maoko, kwan ma iwachono pok gineno ka oriwo rowere mawuok e kor gwenge. Sama tin ni ji 700,000 oseyudo tich e Kenya ka to wan jogi ok wane nikech mago numbers madongo mako yudo tich e Kenya ka. Communities wanyaka wane gigi to wan kuma yae pok aneno ng'ama ndiki ni odhi kata oko. Mi nyithindo kasi ya mitani eka nyithindo gidang bed samoro ka koro akanyi to nindo nyithindo gihinyowa nikech wegi gilutni alote nyathi osomo to kata en gi certificate to kata kako timre onge. Kamano bende gimedo ni jatend piny okomiyo pek weche rochruok arita kwe mamedo nyapa choka ahinya to ganda malal miro. Ya utekaji nyara imekuwa jambo sugu sana katika nchi yetu ya Kenya. President hajaongelelea hiyo mambo, hajaitilia maanani hayo maneno. Magi biro kinde ma jatend piny Kenya William Ruto osingoni oikore mareno ni ywak kod duonjo Kenya duto owinji e telo mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.